Ageno ni iriyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata e chendo ni en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche mwacho ni ngima makare ok wang'iyo del kende to wang'iyo nyaka pachi, wang'iyo nyaka ngimani, wang'iyo nyaka luorani. Emomiyo amor mokalo ni wendowa nitiere studio ka. Obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye, olony e thiedho tuoche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Gi nyinga Levi Onyango Juma. An wuod Makala kendo amor ga ahinya kabiro mondo watwage weche mag mental health kata dangni mag paro. Alony e weche mana kaka wacho mag dangni mag paro. Kendo Nairobi kae atiyo gi Mowet Kenya, emomiyo amor kabiro mondo watwag kawuono mondo wapuonj ogandawa. Erokamano ahinya. Kawuono diher puonj ogandawa kotenore kod weche mage? Kawuono adwani mondo wang'i tungni mabiro kaluwore gi ka ng'ato en ng'at madichuo kata ng'at mamiyo, ma gi dho ngere waluongo ga ni gender based violence. Koro sama wacho ni gender based violence, gender wan gi gender ariyo. Wan gi gender mar jogo madichuo to wan gi gender mar jogo mamiyo. Mane gima luongo ni gender. Kantie moko nyalo bedo no kang'eyo, lakini mage mang'eyo nitie. Koro mane ma wadwa ng'iyo ni hinyruok ma inyalo ket kuom ng'ato kaluwore kod gender mare kata kit chwech. Kata kit chwech. Erokamano ahinya. Mane madwa ni mondo wang'i nikech nitie hinyruok ma timore mang'eny e udi, nitie hinyruok ma timore mang'eny e anyuola, nitiere hinyruok ma timore mang'eny kata mana ka tich ma ng'ato nyalo kale nikech en ng'at mamiyo. To bende nitiere hinyruok matimore kuonde mopogore opogore. Koro mane madwa ng'eyo to sama wawacho ni gender based violence kata hinyruok mar chwechni gin ang'o, to ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni mae nyalo bedo ni e gimo kale to kong'eyo nikech iwacho ga ni ng'eyo en mwandu kata kia kelo chandruok. Kata kia kelo chandruok. Koro king'eyo to in ata malo maber mar mondo mi ikonyri kata mondo mi iyud konyruok kata mondo mi imany konyruok. Erokamano ahinya. Wadonje twak. Gender based violence, lwenje mag kit chwech. Gin lwenje mathoro chalo nade? Thothne ka ji wacho ga ni lwenje ji paro ga mana ni en samoro kata gocha ma ng'ato goya ching. De bede ni odhi matut mokalo kanyo. Odhi matut ahinya kendo nikech isewacho nwa kaka mar goyo ng'ato kata mar ng'ato odei kata timo kamano, lakini nitiere kidieny mopogore opogore kendo mada kuongo ng'iyo en gima aseneno ana wuon mar pesa. Nitiere hinyruok ma inyalo yudo nikech in ng'ama miyo kaluwore e yor pesa kata mana gi ng'at midak godo. Kasa ang'o ma mino sama wacho ni mar pesa, inyalo yudo ka in gi jaodi ma o control pesa duto madonje ot. Manyiso ni nikech in ng'at mamiyo inyalo biro ititiji to dwe korumo ichamo sara to sara no iting'e tete itere ne ng'ama ng'owa, ne ng'ama dichuo. Owacho ni mwanamke ok nyal pango na budget e oda. To mwanamke to nyalo kelo pesa. Mwanamke to nyalo kelo pesa. Koro inyalo yudo ka in bende oketi ma i believe ni mano en adieri, ni in ok onego be ni weche pesa dhi kodi maber e ot kae. Kiyudo pesa to kel pesa no, ene mobro timo nade, ene mobro goni go budget. Mano nyalo dhi kidienje ariyo. Inyalo yudo bende kantie miyo ma samoro kane gichako to nikech nowacho ni ene mong'e plan mar pesa e ot kanyo ero, dichuo samo yudo pesa, samo chamo sara to kel mondo ene motim ang'owa, otim budget e ot kanyo endo. Koro nyalo chopo kuma oket ne dichuo gigo mwaluonga ni ultimatum, ni pesa ni kokikele to mae biro timore, lakini mano to wabro donje. Koro control mar pesa ma ng'ato dwa ni ene ma mondo control pesa duto madonje e ot, mano nyalo bedo achiel. Mar ariyo, ng'ato nyalo dhi kata jaodi nyalo dhi to kawo loan e bank to ndiko nyingi kaka garanta ni in jaode, ae to tamre chulo loan no endo, to in ema koro bank otimre nade. Mana aseneno ng'ato nodhi kawo loan e bank mogero go ot, to kosedhi mokawo loan chande to ndiko nying miyo e bank kacha chande. Ok ang'e kaka ne gichopo kata no wuonde modhi moketo signature kata no forge signature mare, ok ang'eyo. Koro kochopo kuma koro idwaro loan chande, ng'at mamiyo dhi fwenyo ga ni nyinge nokawo loan moro kumoro to nokong'eyo kata ni pesa no ne en pesa di. Koro en emochako thuthni gi chulo ang'owa, gi chulo loan
to dichuo to ling'aling'a kanyo ero be ok kaonye kata mana gi wach chulo loan no ero. Mano gino mwanyalo luongo ni gender based violence e yo mar pesa. Tuo ni pesa e ot kacha chande, ka in ng'at mamiyo to ng'at madichuo tuo ni pesa moketi aketa ni gar makata wi ok inyal loso, ionge aonga namna mora mora minyalo access go resource ni gimora mora nyaka depend kuome. Mano nyalo bedo gino mwaluongo ni gender based violence. Otimo ni kamano nikech onge ni ng'at mamiyo moko onego bed ni bet gi omenda e yo mora mora e yot kanyo. Ka wawuok kanyo koro kwadok, nitie gino mwaluongo ni sexual gender based violence, manyiso ni kaluwore gi yore mag riwruok. Tabro chiwo mbaka moro manyalo bet akang'e kaka bro wache, to nitie chieng' moro nene kaka kikete miyo moro nowacho na ni e simu, mana kaka wajapuonjre ka to ng'ato goni simu to wacho na ni nitiere jaoda chieng' moro nochuna mokawo duong'ne okete dhoga mobire dhoga. Chakre chieng' no asebet ka winjo harufu no, mapok harufu no sa asaya madwa riwra tarufu cha ema kuongo bire ang'owa e pacha. To kose bira e pacha cha to nyaka ang'ogi, awinja kosina. Nochuna godo to nokadwar timo. Mago waluongo ni sexual gender based violence, manyiso ni chuno ng'ato gitimo gimoro e riwruok ma ok o approve kata ma ok one kaberne. Mano nyalo kelo shida. To samoro dichuo timo kamano nikech in ng'at mamiyo, nyaka itim kaka dwani mondo itimri nade, itimna, ok i approve. E riwruok ka nitie gik mang'eny ma ji timo mok wabidonje nikech ok wabiro wuoye. Lakini gik mang'eny mwatimo e riwruok kae mar keny chande, nyaka ing'e ni samoro mora ma pok i introduce gimoro kuom ng'ato, penje ka bende en gima en comfortable godo, nikech inyalo miyo ng'ato trauma kata anxiety manyaka chieng' manyalo bet matek golo kuome, kata nyalo ketho ngimane mar mwaluongo ni sexual life. Nindo gi ng'ato koko yieni ma waluongo ni rape. Rape jiwega weya ni rape en ni dhi dio ng'ato e tie chiel kata ni dio nyathi moro ma moko yie kata ng'o. Lakini kata mane keny ka endi, sama ng'at mamiyo kata ng'at ma dichuo wacho ni yawa kawuono to kawinj ka anie amu kikidi ng'atno kikichune ni chiega na sekendi kwani nibiro timo ang'o ka apat mano inyalo soyi e jela kuom higni nikech mano waluongo ni rape. Koro mago be gin forms mag gender based violence, nikech ng'ato en ong'ega ni ka nodonje keny kong'e ni en ng'at madichuo ma miyo mare nyaka timre nadi, nyaka miye kata tuo kata odhi e dwe kata timare ng'anadi kata mana dhi e dwe. Nitie mine moko ma sama gine dwe chande to gionge, ok ginyal riwre kodi, lakini yudo ka dichuo chunore manyaka watim, nyaka kata mana dichuo nyalo bet ni sama miyo dhi e dwe chande, nitie kaka gino miyo ok onyal winjo maber riwre gi miyo no endo. Tiyudo ka ng'ama miyo no chunore ni kokitimo kama tadhi oko, kokitimo kama. Mago gin gender based makoro ka awantiere kod weche mag pesa ibire kidenye mopogore opogore. Wantiere kod GBV e weche mag pesa, financial, wantiere kata e weche mag bede achiel mano e ote family ka. Wan gi physical adhong' ma en gocho migoyi agoya, en odei otimi nadi, mano mwaluongo ni physical. Aito nitie moro mwaluongo ni emotional kata psychological. Psychological kata emotional en ma koro ikelo ni buok moro mar del, ma ng'ato inyalo yudo ka samoro kata mana kudhi e kikundi moro, en ng'at modwa no kuod wi gimoro kata in mana gi mine weteni kata osiepeni moko onjawi anjawa mokethno nyingi ma kiaga timore, kia kata mana luokre, nowuok dalagi kata mana rudho lake no kong'eyo an mapuonje. Koro en wich kuot modwaga ni sasa injawi anjawa. Mago gin yore ma wanyalo luongo ni gender based violence. Psychological ka inyalo yudo ka en gino ma gimora mora ma itimo onge gimibro timo maber ne ng'ani. Katitem mana nadi, katitem mana tedo mamit manadi, katitem mana en gimora mora ma onge giminyalo timo manyalo more momiyi mo appreciate kata mowach nang'owa. Ng'ato nyalo manipulate
monyisi ni ing'e ni itimo ga kama nyithindo gi ing'e ni kokitimo kamae to nyithindo gi anyalo kata mana lal godo, anyalo kata mana inyo nyithindo gi. Ng'ato nyalo ga buogi ni chieng' moro na beti, ing'e ni tugo ga koda chieng' moro na beti kata ka chwanyruok moro wuok matin e yot to ni eno kawo pala no timi nade no buogi godo. Yes, pok ochuoyi gi pala no, lakini osiko obuogi abwoga. Ineno ka ine ot ka tisiki luor, nitie luoro momaki amaka ni ng'ani nyalo ga timo gima kama ng'ani nyalo ga timo na kama kama. Mago gin gender based violence. Kata mana tami e yor mar riwruok, kata kwa duge sexual kacha chande, ng'at ma o withhold okodwa ni mondo uriwre kode, ukendre un kamoro achiel lakini o withhold. Ta wacho ni gender based violence gieki ok gin mana ot kende, kata mana ka tich bende yudo ka nyalo bedo gi discrimination kata gender based violence. Un ka tich to jatendi ni nyaka wariwre kodi eka iyud osara, nyaka wariwre kodi eka iyud promotion machalo kama. Mago gigo mwaluongo ni gender based violence. To gin kidienje mopogore opogore ma ng'ato nyalo inye wadgi nikech en ng'at mamiyo kata en ng'at madichuo. Erokamano ahinya. Lwenje mag kit chwech mane twak wanyakora Mugiajwang' kata GBV, gender based violence, iwinjo kaka olerwa godo malong'o. Thothne waparoga ni en aina goruok kende, ma bende thothne wachoga mana ni joma chuo ema go joma mine. To wayudo kacha ni nyaka joma mine bende nyalo haras joma chuo, nyalo goyo joma chuo. Kopogore kod goruok no, weche mag pesa nitiere ka financial, wantiere ka kod weche mag emotions, ng'ato sik tunga pachi, osiko tunga chunyi, mano bende en GBV kata gender based violence. Adwa ni mondo mi wang'e ane kidieny machielo ka egwengewa ma Kaluo, thothne kidieny mane mar GBV mathoro bedo mang'eny? Anyalo wacho ni gocho ntiere, to anyalo wacho kod maybe sexual be ntiere, inyo ng'ato e yore mag riwruok. Mamano yudore either kuom nyithindo kata mana nyithindo ma pod dhi sikul, manyiri matindo tindo, mago be ntiere Kaluo. Kod psychological manipulation, ma ng'ato sika no buogi gini ni mako kotimore to mae dhi timore. Magi nitiere Kaluo. Nikech iwacho ni ere ma wayudo Kaluo mathoro bedo mang'eny. To nikech gocho no ang'e ni nitiere kod sexual. Kar gocho ka wayudo ni joma chuo bende ithoro gago. To ang'o momiyo joma chuo neno ga pek mar wuoyo, mar gombaka, mar manyo kony, kata kapo nono ni gin bende gikalo e lwenje mag kit chwechgi? En wich kuot. Ruth, koro an kaka Nyasaye omiya del ni, abiro wacho ni jaoda odiema. En kaluwore gi jok midhi wachone, gima gibiro wachoni. Ing'e ni chuo iwacho ga ni ng'at ma dichuo en ng'at ma onego bed ni otek. Wuoi siro. Nyaka ing'e kaka inyalo defend yourself, nyaka ing'e. To nitie chuo mano opuonj ni mwanamke sio mtu wa kupigwa. Koro in nyako ni en odiemi ga diema to iling. To kawach ni kodiemi ti dieme, mano ke gima wachi. To mana kaka iwacho ni ere kaka wayudo ga pek mar wacho ni wakale gender based violence. To ken kata mana diemo kende. Inyalo ka dichuo ibet gi ng'ama miyo, pok ni riwri gi miyo ni higa achiel. Nikech owacho ni gani kama. Kokikelo pesa. To ongere riwruok. Kokitimo kama to koro iyudo ka ng'ama dichuo mondo abia bed piny mawach ni yawa. Keny mara osedhi kamae. Nyiero moro biro wuok makelo wich kuot. To mano biro miyo anyalo pandra mondo kik awach ne osiepna moro, kata kik anyis mama na, kata mana baba na, kata mane mamiyo chuo sana ok giwach weche gi kata gikale. En mana wich kuot ma gineno ni gibiro yudo. Kara neno wich kuot ti hinyori, ineno nang'o ber kiwuoyo mondo miyud konyruok koso? To inyalo yudo konyruok kanye po nono ni kale weche mag lwenje mag kit chwech. Mago gimoko mathoth mwadonje kidieny mar ariyo, kik idhi mabor, kik isudi.
Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go there. Kichwake mangen nutrients there. So that's why watim kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chenro ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Wachino Ragu, en ng'ano mano miyi pesa kae? Koro in sani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna. Pariero winjane. An akwayi ni ng'wonna. Dirono an onge gimoro amora manang'eyo. Ok ang'eyo gima natimo. Akwayi ni ng'wonna. Gikonyre. Kodayo motimo chung' kae. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. E kidieny mar ariyo wadwa ni mondo wang'iyane kaka inyalo fwenyo ni nyaka bedie ni intiere lwenje mag kit chuech kata intiere e weche mag GBV. E kidieny mokwongo jalonywano osenyisowa gigo manyalo timore kidieny mopogore opogore, onyalo bedo e wach mag pesa, weche mag gocho, weche mag tudruok, weche mag dang'ni mag paro kata emotional, mago duto te ne oleronwa. To seche misefwenyo ni intiere e lwenje mag kit chuech, en ang'o monego bed itimo, okang' mane monego bed ni ikawo mondo mi iyud kaka inyalo konyori? Moro kwa nyalo chako gi kanyo ka wadhi donjo yie matin. Anyalo wacho ni kisefwenyo ni in e situation machalo kamano, konyruok inyalo manyo e yore mopogore opogore. Mokwongo iwuoyo gi ng'at ma inyalo ma in go gi trust kuome, nikech samoro iyudo ka ng'at midhi loso godo nyalo approach kata nyalo kawo atwa manyalo kelo hinyruok kuomi. Gigi sama wacho gi kamae to ginyalo bedo ok gibi gi pek ma ginyalo bet go kuom ng'ato. To gima ntiere adier mantiere en ni ji hinyore e udi, ji hinyore ka tich, to ji hinyore kendo jok makelo hinyruok gieki nyalo bedo jok manigi teko moro kuom jogi. Kaka boss mari, iyudo ka en ng'at manyalo bedo gi teko moro over you, ma nyalo tamini to kadhi wacho gini tija anyalo wito. To mae kuma yude ang'owa, e kuma yude mogona ma pile pile. Jaoda madak goni kaluwore gi kaka ng'eye gi gocho mosebedo kogoya ni endi. En gima kadhi wacho, onyalo kata mana timore nade, onyalo kata mana nega, onyalo timo gimoro, nikech hinyruok nitiere mang'eny kendo mathoth kendo matut matimore e udi. Kata mana mar riwruok chande nitie jok ma gin gibedo raped pile pile e yot kanyo ero, nikech okendo rapist, koro bro rape arepa every other day. Koro hinyruok nitie matut kendo mapek kendo manyalo kelo hinyruok kuom ng'ato kodhi mowacho ma ng'atni owinjo ni gini en gima odhi mofulo, kata ni odhi ofulo. Emomiyo ber ka sama idwaro kawo atwa to nyaka idhi kuom ng'at ming'eyo ni kako atwa mobro kawo mondo konyi godo ok en gino mabro kelo hinyruok mang'eny kuomi. To mano ema wawacho ga ni koro ber ka imanyo either a professional mong'e kaka bro deal gi situation ma intiere no endo. Ka en gino manyalo kenyo hinyruok kuomi, ong'eyo kaka atwa monyalo, kata ka en referral, ong'eyo kuma bro refer yie ni mondo idhi ng'atni ema nyalo konyi. Kaka wan kowacho ni counselors, nitie mana kaka gima wanyalo timo, hocho, gima waidha mwanyalo miyo ng'ato.
lakini nitie tuo moko wanyal kao e ot kacha chande manyalo miyo ng'ato bet safe ka ok warifai kuom jogo ming'eyo. Koro gimokwongo wuo gi ng'at ming'eyo ni biro miyi mawaidha mok bi kelo hinyruok kuomi mang'eny. Mano nyalo bedo ni nyalo dhi osiptal, kendo kata mano osiptende ka en hinyruok mokelo kaka ogoyi gimoro hinyi ma ng'ato maybe ochuoyi gi pala, ogola aki omukre. Sami dhi osiptal onge daktari ma ok obedo trained gimonego bed ni otimo kuomi kanyo, kata kako onego bed ni okonyi gi kuonde monego bed ni orifaiye. Ka en gender based violence, nitie department kata mana kidienje mag osiptal matiyo mamane tijgi. Sami dhi kacha chande ibiro timni thieth, to nitiere kata mana P3 mibiro ndiko, mibiro form mibiro jaso manyiso manigi kidienje mopogre opogre mibiro kale kodi mondo kata kapok ichope hocho, nikech hocho onge kaka inyalo hoyo ng'ato mapod dokie ot kuma ng'owa kuma tulo cha nitiere kendo kale gino kendo ni kinyo duogo. Koro nitie lokruok manyaka tim mondo konyi. Kapo ni dwaro ni mondo wadwakie polis mondo donji mondo ne kaka keti kuma safe, wabro timo. Ka nitiere department mwanyalo orie mag gender based violence, mago nitiere makata ng'eni kapok wawuok abro chiwo nembni ma ng'ato nyalo goyo, ma ok gin nembni maga, lakini gin migepe matiyo makonyo ji makale weche mag violence. Ing'eyo kanye kama koro mantiere gi chandruok nikech yudo ka samoro koro adwa ni mondo miwangi setup mar family. Samoro ng'ama miyo osebedo kaka weche mag GBV kata gender based violence kata en ng'ama dichuo to neno ni ka ngodhi okete police, ko involve police, odhi duogo e kenyni, odhi duogo e dagni, samoro nyithindo bende gin involved ka nyithindo bro kawe nade, oni dhi bedo nade, maluoro mar gima bro timore to ka ng'ato osekawo kangni bende thoro miyo chandruok maduong' mokalo. Te achiel kuom gimomiyo ineno ka ji mang'eny ok dhi manyo konyruok nikech idhi manyo polis kata idhi ka chief no be osiep jaodi, koro iyudo ka bet matek sana mondo ng'ato dhi omany konyruok. Emomiyo an anyalo cancel ni ka in gi shida ni, many migawo. Kik imany polis to kik imany chief, nikech mano nyalo kelo mana kaka iwachono. Ng'e ni polis en polis. Ok obedo trained in terms of nitie training magikale, lakini mar mental health ma ging'iyo godo aspects giendi kaka gi approach gimoro. In kod wadak Kenya ka wang'eyo kaka polise wawacha dieri donge. Koro kidhie migawo kata kwa wacho GVRC kaka ma Nairobi Women's Hospital, gin gi specialist mobedo trained, gin gi counselors kanyo, gin gi jogo matiyo gin gi rescue mission ma ginyalo neno kaka ginyalo goligo kata mane ot kacha. Kata Red Cross bende nitie gi department makonyo jogo makale gender based violence. Nitie migawo mopogre opogre. Nitie moro miluongo ni Befrienders Kenya, ma bende gin specialize e konyo sana jo mamiyo makalo e gocho kata mana e hinyruok mantie udi. Masamigo nembni gi kande, to be nembni gi ok gin kamekwa mwachiwo 07 gi. Gin nembni 4 kende maka wacho ni to mako timre nade, mako yot. Sami contact gi, ging'e kaka gibro timo gino maluongo ni rescue. Gibiro ga on a rescue mission mondo gigoli kacha, giteri through a process makikale to mokwongo in safe, manyiso ni safety mari is guaranteed. Lakini kwa wacho ni mondo wadhi ka chief kata wadhi ka police, to mano nyalo inyo ng'ato. Mar ariyo bende nyaka watime kaluwore gi kaka ng'ato dwani mondo wa approach, nikech ine ming'eyo gimikale pek ma ikale to kod hinyruok ma gino nyalo keloni. Adwa ni mondo mwang'iyane jogo ma keto ji e lwenje. Onyalo bedo ng'ama miyo kata ng'at ma nyalo luongo ni abuser ni, ng'at ma kelo lweny ni. Onyalo bedo ng'ama miyo, onyalo bedo ng'ama dichuo. En ga ang'o matimore e kit ngima jogi? Debe ni odonga ni en onyuole kamano, debe ni nitiere gimoro mano timore ni chien kocha kane otin, koro nitiere kaka ogolo traumas machon, debe ni kotende kod ngima kaka dhi kode ema ang'o ma create ga abusers? Apani en riwruok mar gik mopogore opogore. Nitiere gigo maluongo ni nitie gik ma ng'ato kale. Kapok wadonjo gik ma ng'ato kale, maisha nitie kaka nyalo bet matek kuom ng'ato. Ng'ato nyalo bet ni maisha diye, piny odiye, dhier moro donje mano ko ng'eyo ni mane kaka dhier nyalo donjone, to mano nyalo kelo frustration
kata mana ich wang' mopogore opogore, to ich wang' chande onyalo golo kuom jaode. Mano yo achiel monyalo ng'iyogo gini. Lakini kwa koro wawuoye abuser, mondo mi ng'ato chop kuma enie obet ng'at ma inya ng'ato ni gima mano tim Onyalo bedo si en siko go ng'ato. Siko go ng'ato. Mokwongo maybe wawach ni ot kuma nonyuole kata kuma nodonge ne nitie gocho. To wawacho ga ni behavior can be learned. Koro en odhi mo normalize the situation. Oneno kama ne kaka nego beni ng'at ma miyo gi ng'at ma dichuo timre nade dak. Koro o normalize situation. Gocho mano neno ka buondi mare gogo min mare chande. Ong'eyo ni mane kaka ng'at ma miyo nego beni beda ng'owa idil godo e yot kae. Koro kodongo to bet buondi gi moro mane gogo min gi chande. Mar ariyo nyalo bedo ni nyathini bende nyalo bedo ni kane otin obede nobedo violated kata nobedo abused. To trauma chande nyalo react kata nyalo nenre kaluwore gi tabia monyalo develop maluonga ni personality disorders kaluwore gi abuse mano kale chande. Mano nyalo miyo ng'ato bet gi tabia mar gocho noero. Mar adek nitie puonj moko makata kane wadongo ne wawinjo gande kia mwanamke sio mtu wa kusikizwa. Dhako ken ng'at monego be ni a woman is not to be heard, but I don't know, nitie gik moko ma ji magalagala mane wachoga diere mane wadongo. Koro sama ng'ato odongo e environment ma mwanamke sio mtu wa kusikizwa chande, mane gimo dhi internalize e wiye. Koro kata kodonje od to magi gik ma pod timore nyaka sani. Nitie communities kata mana gwenge moko ma ng'at ma miyo ken ng'at monego be ni timore nade ni winjo ni dhako kokelo wiye matin to nyaka pame miye factory reset moro duoga ng'owa. Mago gin cultures ma onego be ni sani ok wa entertain e society mwasechope niendi. Wan duto wan humans, wan ji onego be ni i treat dhano wadu gi dignity. Ok ni mwanamke sio mtu wa kusikizwa, ni dhako nyaka chwadi. Nitie kata apani chon kata mana thothne joma ne iwacho ga ni kaponono ni dichuo kogoyi to mano nyiso ni ok oheri. Kata kamano adwa ni mondo mwawe ane mano matin ne nyathi ma samoro experience violence e ot kata entiere e family ma ji sik gore ama samoro ntiere kata verbal ayany kod weche makamago. Nyathini ngimane mar skul dhi chalo nade? Ngimane kaka odongo dhi chalo nade? Ngimane ma kiny nyalo chalo nade? Mano gima kelo stress kuom nyathi. Onge nyathi ma nyalo gombo ni mondo ne ji ariyo ka gore kata ni min mare siki goyo kata ni wuon mare imiyo apate ot kae kamano. Mago gik ma kelo stress kuom nyathi. To reflection ma gino bro kelo en ni ibro yudo ka nyathini obedo ng'at ma mokwongo o develop gino maluongo ni low self esteem. Mabe low self esteem no endo en achiel kuom gik ma miyo ga ng'ato feel ni mondo miyo oneka en mwanaume ni nyako ogo ng'at moro chande. Mago jok mano ng'ama nyalo bedo gi low self esteem. Koro mano gima nyalo kelo kuom nyathino makata mana tugo mor ma en godo e skul kacha chande nyalo affect kata mana nyalo hinyo kata mana kako tugo gi jowetene. Iyudo ka sama jowetene go mipira to en obet ga e tie yien kumoro okuya nikech ong'e ni ka ang' odok e ot to gimo dhi neno en mana lweny ji magore mama ne igoyo itimo nade itimo kama nyalo affect mare concentration mare kata gi book bende bro affect performance mar nyathino nyalo bet gi anxiety ma en obet abeta koluor sate ong'ire ang'iya koni gi koni koso ng'ato dhigo. To moro mogik bende en ni kaka wacho chande onyalo normalize mano mobet abeta ng'at ma nigi behavioral disorders mwaluonga ni behavioral disorders makoro en jalweny kata skul kacha iwinjo mi ogo ng'ato okwanyo kidi moro ogogo pat wi wadgi. Mago gin behavioral disorders ma kineno kuom nyathi to nyalo nyiso ni nyathini kumoae nitie lweny moro matimore moneno ga pile ma oneno otimo gimosiko neno nikech wacho ga pile ni thothne kata doko ni nitiere gik manyiso gi ni mondo mi gitim to ng'enyne gitimo gik ma watimo kendo ma gineno ka watimo. Erokamano. Nyakwara Mugejo wanga kamwa gike ni daher mondo mi apar ni nyalo rono ote machuoka namba mar SMS en 23600 mano enembni wabo kawo yueyo kae to kawaduogo to wabro dhi nyime kod chenro ni kae to benda dhi online wa mag simu maka ntiere kod penjo to go simu mondo mi ipenj laktar. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next,
you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Wachunwa Ragu, en ng'ano mano miyi pesa kae? Koro in sani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik bai. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego beni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lengti. Tudiko dan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adiera. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Obila gikone ne omako ja od bura ma Mukurweini John Kagushia ma itudo gi wacho weche athuya kako machielo. IEBC yango ni nono jo siasa 15 ma inyalo bitam laro kombe. Yore mag chieth owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache oken okumba madhi konyowa. Jotendwa mag counties otamore luongowa. Ng'anyo mar nurses kod nyamrerwa mapachuka lorocho koda ka chenro mag chanjo ne nyithindo mathuruka. Kata mana tennis michikenam. En gima ker sum ko mako kata ng'ut rech kama. En nyaka chieng' marech to kode. Koro miyo gimoro amora medho nam olil miluongo manyalo bedo plastic. Wadwani wagol wawang'. Chido mar namno luyo yangore ni medo midhiero ne namno. Kata en dho wedhe Masuba koro wuok oko mar timo ler mare kapok odeko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha lwenje mag kit chuech kata GBV, gender based violence. Kamwagi keni wadwani mondo mwayaw lainde mag simu. Seche ma igo simu tipenjo, seche mipenjo ting'eyo nikech ni wasewinjore ni kia kelo chandruok. Dakwani mondo mwakawie penjo moko antiere godo e yor SMS mondo mi iduoki kata wamedo sudo mondo mi oganda wa omed yudo konyruok. Erokamano ahinya. Ayudo tek moro ka wacho kacha ni en ne ogoye
ma umuk nyaka lekene pok oyudo konyruok. Ok ong'eyo ni onyalo chako kanye. Ok owachona ni ng'ama nogoye, ok owachona ni en ng'ama miyo kata en ng'ama dichuo, to kata kamano owe kamano. Kaeto penjo machielo bende wacho niya ni penj laktar Amoso kanyo nyar Joseph, awinjo kantiere Dandora. Apenjo jalony kama, nakalo e lwenje mapek e kinde kod minot, ma en ng'ama dichuo, e kinde kod min ot. To chakre no tim ne tim ma kochno, chunya nowuok kuome kabisa. Nodwaro wang'ona nyithindo mareso kodhi moko kibrit. Ere kaka datim mondo mi chunya okwe. Owacho kacha ni ok odwa wacho nyinge, to kata kamano en janeno mar chenro mar penj laktar. Mano penjo maber. Ng'at mano muk lake mopenjo penjo mokwongo, to kia kumo chake. Onyalo chako gi maybe goyo nembni ma wacho kande mondo one kaka onyalo yudo konyruok kaponi pod en gino madhi mbele, kata ka ong'eyo ni mae en gima pod nyalo timore ne in future nde. Mar ariyo, mowacho ni jaode ne dwaro wang'o nyithindo manoreso kosedhi kawo kibrit. Gender based violence kendo inyalo kel gi tuoche mag dangni mag paro, kaka depression, trauma kod gik mopogore machalo kamano. To gima nyalo wacho ne ng'atno en ni kako wacho ni eri kako nyalo yudo konyruok. Ok ong'eyo kako nyalo timore nadi, kako nyalo yudo konyruok. Mokwongo, pod en gi ng'at ma miyo no koso, nikech ng'at ma osechopo kiwango modwa nyaka inyo nyithindo. Anyalo kawo simu kaeto wadhi nyime gi kanyo. Hello Shem, penj laktar. Ruth bai loso gisemo to. Machiegni. Erokamano ahinya. An gi penjo. Achiel, kendo agolo erokamano ahinya kuom limo topic maber machalo kama. Ruth, gima osebedo katimore mang'eny en ni gimoro daktari owacho kanyo ni partners modak e ot dichuo gi dichuo dichuo ok treat chiege kaka equal partner. And this thing ema gemo lwenye e ot sate. Dhako bende ok ochiwo luor moromo ne chuore, to chuore bende dharau dhako nikech ok one ka equal partner. Kowacho weche mag kata nabe donjo ne ng'ato kata kogoye, iyudo ka waseneno cases moko kaka wan e bila niyudo ka dhako go obiro donjo. Sama obiro donjo no, ing'e ni usolve this case ma seche moko kata chuore ka utere court, kata seche moko uduogo uweyo gino neno uloso case nodonjo. Tiwinjo ka dichuo wacho ni ok anyal dak gi ng'ama odonjona. And you see, family ni dhi adhiaka gima dhi kethore kamano nikech seche moko gin gi nyithindo. Koro dhako koseweyo bang'e tijno kochako ringo duogo e station ni yawa, chuora oriemba, onyise ni adhi adak gi police station, oriemba ni ok onyal dak gi ng'ama otime nade moriembe e ot. An aneno ni the most simple thing monego bed ni timo kabisa en puonjo jok modak kanyakla kaka ginyalo dak kanyakla gi kwe, kaachiel dichuo ng'eyo ni chiege is an equal partner. Ma chiegi nyaka imi luor, chiegi nyaka respect, kendo nyaka ing'e ni miyo ni ema dak godo, to mae is my photocopy. Mano is the most important thing. Omiyo an penjo makoro nyalo penjo daktari mondo mi onges ne jopiny niya, gin yore mage mwanyalo keto mondo mi wapuonj godo miyo gi dichuo modak to be equal partners, ma ng'ato ok ne ni duong' moloyo nyawadgi, to miyo bende chiwo luor ne chuore, nikech kata mo mondiko ni dichuo e wi ot. Dichuo bende, kaeto nitiere some people bende Ruth ma wiya kapok owil, we have different people monyuol gi temper, kaka specific tribes moko waseneno mokiepo kata gi luo. Niyudo ka ng'ato wiye wang'a kabisa ma kata na iti nyathi gi lake miyo. Seche moko yudo ka iye wang' moko kone abiro goyi to osegoyi kata in dichuono. Ne waneno kata kes yoro ma dichuo ochuo chuora gi pala moto. Koro how do we control tempers magwa ei dak ka? Achiel, ka ng'ato ni malo to ng'ato nyaka lor piny. Ka dichuo ni malo to dhako nyaka lor. To ka dhako ni malo to dichuo nyaka lor. Mano ka ji nyalo winjore e odno. Erokamano ahinya. Erokamano Nyashem, erokamano. Mor gi kaka wacho no endo. To emomiyo wa encourage ga kata wajiwo ga ji ni dichuo kapok idonje keny, dhiye gino mwaluongo ga ni premarital counseling. Kato bitim nonro.
tim nonro nyako madwa dagoni en ng'at machal nade mental health mare emomiyo nitie gik moko adek nitie premarital counseling nitie courtship ng'atni be isebet godo ming'eyo ni en ng'at machal nade kod gi bet machal nade kidonja donje keny ni yudo nyako kawuono to kiny useriwre to useyudo nyithindo to koro udonje keny ni utimore nade ni udak kumoro achiel gik moko nitie manyaka ing'i to mage mitimo nega ji e premarital counseling to gima wacho no ber ni onego bed ni oganda wa ipuonjo ni ere kaka onego bed ni ng'at mamiyo dak gi ng'at madichuo kata ng'at madichuo dak gi ng'at mang'owa ng'at mamiyo kamano koro owacho weche maber kendo amor gi weche mowacho go eko to puonj mar dak mar keny en gino mitimo gi johocho mosomo marital counseling kata marriage counseling to gin gik mwa encourage ga oganda wa nikech TV kata wanyalo bire lakini ok wanyalo yudo thuolo maduong' mar chiwo puonj go duto kaka ji onego bed ni timore nade ji onego bed ni dak kaka onego bed ni communication ji timo kamano wanyalo timo matin lakini ok wanyal cover syllabus no mwatimre nade mwatieki antiere kod simu machielo kata kamano nitiere penjo moro ma wabodoke miyo mane dwa wang'o nyithindo e ot omaye mana kibrit kodwa tia kibrit yena mondo mi akaw simu mondi kaito waduogo kanyo. Hello, penj laktar. Yes, wuoyo gi Mr. David. Machiegni Dennis. Nabedo keny for 2 years. To nyako manabedo gi keny for 2 years ni nok ng'en nyar dhowa. To nochopo kama nyako no nomiya e sum. To osiepega noresa. Koro tok osiepega gi resa, asebedo ga ka nguvu na lal. Koro ma daktar nyakonya nang'o? Nguvu mane malal? Mar dichuo, power mar dichuo. Okay. To podi dak kod miyo ni? Nwasewere. Okay. Achak gima. Niketo ne sume chiemo. To osiepene norese. To nguvu mare kalure kako wuoyo. Apano believe ni sum maniketo ne cha emomiyo nguvu mare timore nade? Nguvu mare lal. Lakini nyalo bedo ni mano ken the case. To bende nyalo bedo the case? Ok ang'eyo ni sum mane maniketo ne chiemo. Koro kapo ni wanyalo ng'eyo ni en sum mane nikech gik mamiyo nguvu mwanaume lal nyalo bedo mang'eny. To samoro gin wawacho ga ni gin psychological. Manyiso ni en kaka ne miyo otemo keto ne sume chiemo no. Maybe kata chunye no ai wach mon. Bede achiel gi mon no endo. Koro in that case onyalo bedo ni en gima psychological. Lakini mondo wang'e kaka inyalo konye mano ng'ama nyaka wabed go piny ma timne nonro nyaka mar del mondo wane ngufu malal ni en ngufu mane mokwongo malal nikech ngufu mag mwanaume nitie kaka gipogre koro momiyo joka penje ni ngufu mane motimre nade malal to wacho ni mar riwruok koro mar riwruok ni en nobiro mapiyo koso en nokochung koso en nang'o assessment no kosetim eka wanyalo ng'eyo the course of action kata mana specialist mwanyalo refer mondo dhi otim nade okonye gi ngufu no koro konyalo kawo namba to wanyalo reso to bio kawo namba kaito bende ne wasebedo kod chenro machielo daktari manyiso ni mane wawacho weche gi mama anyalo bedo ranyisi mar gimoro machielo madhi nyime e kit ngimane kata kamano yena mondo mi akawie simu machielo ka aito wadhi nyime. Halo penje laktar. Halo. Awinji. Machiegni? Atemo wacho ni jaoda nitie kaka yierame ga. Kapok oromo ga gimoro sa achiel kama kapok ochamo gimoro. Koro akiaga ni en ang'o matimre wasetemo dhi e osuptende. To pok oyudre. Okay. Chenro ma kawuono no ken marich maremo to kata kamano wabokwayi ni mondo mi ikete mana ka jalony wabiro chiwo namba koro inyalo gocho ne bang'e moro nyalo mi direction onyalo mi yo minyalo luwo mondo mi iyud ne jaodi konyruok kata kamano amor gi nyako no okaw ting' mar chuore ni wacho kata ni jaoda nigi chandruok ere kaka wanyalo konye. Nantiere kod penjo mar miyo manotemo wang'o nyithinde ot
kae to babani norese mana ko oreso nyithindo kodhi tia kibrit wacho ni akanyo chunye noa bende nyalo konye to bende pod onyalo dagi kwe modog kuma ne ntiere ka gini pok notimore to koro kwadok chien ang'o mane otimore e kesni e pache e obongone ang'o mane otimore molok kamano kaka wacho ni gigi keny nitie chandruok mang'eny adier mar Nyasaye nitiere en ni keny nigi shida mang'eny mopogore opogore ma ji kale gima anyalo nyiso chuo wetena to king'iyo kaka simbegi osebet kigoyo ineno ka gender based violence ni affect chuo bende nikech yudo kaka waseyudo simbe mang'eny mag chuo makale gik motimore nade mopogore opogore koro en ni omany hocho mokwongo nikech nyithindo noreso to gima temo penjo ni to be pod en gi miyo ni odak godo nikech achiel kuom gino monego bed ni ng'ato en shwa to maya abro wacho kapok saa ong'adowa thuolo en ni how safe are you ere kaka ngimani gi ngima nyithindo ma un go e ot kanyo go eko ni safe kod ng'at midak go no yendi onge tiende mondo ibed e keny mondo imor oganda ni niketo keny ming'e maber ni in kata mana nyithindi nyalo wite ngimagi saa asaya kaluwore gi violence kata mana lweny mukalo e ot kacha chande ngima ema duong' ngima ni sama pod in godo miyweyo miywayo munya ma Nyasaye omiyi onge gima ok inyal timo ka en nyithindo kata in mana ng'at ma miyo kata ibed mana ng'at ma dichuo nyithindo go inyalo rito gi gima nyaki en shwa ni in safe to nyithindo go bende ni safe kama chopo makori dwa wang'e nyithindo ni endi kaw atwa mondi wuog e keny machalo kamano nikech onge ber mag bro wuok e keny machalo kamano samang osenegi kata samang nyithindo go osetia mach motimore nade ubro beda news mwanene habari to ngima dhi mbele lakini inyruok mobro bedo no setimore kacha chande to timore nade duong koro ng'at manie keny moneno ka ng'anyalo kaw ngimane kata ngima nyithindo mondo wuog e keny no mapiyo piyo omany resruok kisewuok kacha chande tabro wacha bende ni kik iwuog e keny nikech kora wacho ni kukosana e keny to mondo itimri nade ni mondo iwuogi mana ka keny no en gima nyalo kenyo hinyruok maduong' kuomi kata mana kuom nyithindo otherwise makosa to nitie matimore kendo onge mok nyal losi thule mama ya wanga ka awach mogik minyalo weyo godo nyikora moge jwanga kotenore kod twak mabedo godo mar lwenje mag kit chwech makawuono manyalo wacho ni ka inie dak ma nitie hinyruok wek rito to kik ntiere gino mwaluonga ni trauma bonding ma isebedo kihinyori e kenyni tisiki wacho mana ni chieng' moro nolokre samoro kong'o ema miyo go timo kamano waweuru keto jachiend kong'o kuma kong'o onge kuma jachien onge nitiere jok mano kite kaluwore gi kaka nonyuole gi kama nodonge mane gimong'eyo ena abuser ma inibo bedo abused e ot ka January nyaka January koro wek bet kanyo ki expect ga ni gik moko bro improve maonge gimitime ibro bet mana bari kaka wacho chande ibro landi ka enie ng'at moro e gweng' manyati Kenya timo kama to maisha dhi mbele koro wuog kacha many resruok nembni nitie ma ng'ato nyalo ga goyo inyalo chiwo 1192 mane nyalo ga goyo namba no ka inie situation machalo kamano gibro konyi 1195 bende nyalo goyo 1190 mago nembni adek machiwo kigoyo jogo bro mako nembni go nyalo konyi an kidwa reach out mondi penjo kata mondi bie hocho kata ka in gi ng'at ma olale addiction kata tiyo marach gi yedhe mamero ji tidwa ni mondo timne rehabilitation inyalo gona simu 07 5 8 8 1 0 2 3 2 0588102232 ibro yuda kendo kata mane mbui mar TikTok ibro yuda @psychologist Juma erokamano ahinya Ruth erokamano ahinya amor kendo duke erokamano iwacho kacha ni ngima bro dhi mbele ibro somi kaka habari to ngima dhi mbele omiyo nyaka itim nonro matut kata kapok idonje Kenya ni to ng'at madwa dak godo ni family ne chal nade ngima ne chal nade nyako madwa dak godo ni ochal nade family ne chal nade mondo mi igeng kapok wachopo e chandruogno nikech geng'o ber maloyo thiedho amor kendo doko nyiro kamano mathoth ageno ni odiochieng' machielo kendo kwanu gitimo biro ipuonje jikwara mogia jwang erokamano ahinya Ruth
Nyakwara Mugejwang' yena mondo miadok ne wendo wa erokamano mathoth kuom puonj maber ma ochiwo kachiel kod nembni mabedo chiwo. Ageno ni ndiko nembni go mondo mi kapono ne yudo rika minyalo dware kony to go nembni go osingo ni nembni go ibiro kaw kendo ibiro konyi. Ne oganda wa mochung' ne taya ler kachiel kod duol erokamano mokalo ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Pape Chokota Nyameja erokamano. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar yena mondo mi adok ne erokamano mathoth kia kelo chandruok momiyo kelo jolony mondo mi ing'e gima inyalo timo. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.